aluora mar pinje Afrika ma ugwe gi Equity. Chwalo omenda e bengi machielo, keti kata igol pesa e kind omenda ma itiyogo e pinje mopogore opogore kanyo. Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata idonje mbui mar Equity, kata bende inyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma ugwe. Arwaki ni machiegni nyakura Ramogi jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Luo. Kawuono warango ohala machielo. To kawuono wachako kod ohala no mar goro kachel koda kamano mar gero udi. Ma en siganda Masi Obala. Masi Obala nochako timo tich kapod entiere kare mar tiegruok kata mano mbalariany. Kawuono otimo tijno mar goro kachel koda ka tich mar gero udi. En gino mabiro kaluwore kod siso mare. Masi Obala leronwa sigande kaka nochako moweyo tij andika moyawo kambi mare. Wawinjane sigande. Nyinga Masi Obala, anyaka nokubura. I'm an architect by profession. Agoro udi kanyo kama nachake, lakini over time ase dongo tinde agoro tagido bende. Nachako architecture 2009 manachake school. Nikech nachako first year tayudo employment immediately. Koro mar architecture se bedo katimo since 2009 mana bedi first year, lakini ohala matimo ni sani nachako 2019. Koro 2019 nachake kenda kar goro kacha kende. Kasto I've built it. Now angi team, angi partners, angi employees. Kasto watimo projects be mar construction. Koro angi construction team ma okbedge office. Mano full-fledged with masons, electricians, plumbers. So we're a full team. Kidwa chako kambi maguro to skills nyaka iakwaya. Inyalo timo architecture, inyalo timo diploma in architecture, inyalo timo building technology, sorry. Lakini skills nyaka ibedgo kidwa chako kambi maguro. Lakini kidwa chako ohala mora chaka. Just put yourself out there, put your skills out there. Information ni everywhere, near YouTube, near internet. Kidwa enhance yourself, idonja internet kacha, imanyo, like what are business management skills, ipunjori, what are sales skills, ipunjori. To gimanyaki nge ka ngama dwa timo halane ni you have to know everything. Yeah, you have to be the boss. Ansani ka ng'ato luongani mawe imeanguka, adhi akacha rwako boots gi reflector. I put that mawe together because it's a skill I have learned. I have to know what my people are doing. So keen intimate kamano gi tiji yudo ni oyot kodi. Koro mago skills nyake yudi, lakini karo hala kende kacha, it just needs faith and to be brave. Just dive in the deep end, Casto. Nikech karo hala kacha, there's never failure. You either grow or you learn. Manachako teach, my first employer was a developer, a Somali developer. Koro naneno kaka gitiyo. As a consultant, donge give me a very small percentage of what they construct. Kana neno kamano, awacho ni donge may be opportunity, nikech skills ga magitiyogo. Gima gin go ni en pesa kende. Koro an be ka yudo pesa donge anyalo bedo contractor do be anyalo goro. And having the architectural knowledge, naneno ni
anyalo provide better designs. Koro kamano kaka nachako interest mar bedo developer. Koro tinde construction kacha wagedo ne ji. Inyalo biro kata gi design ni, lakini most of the time nikech one consultants we also advise ni my ber my ok ber. Koro ber mondo iti kodwa as your architects. Challenge maduong' en ga anyalo wacho ni marketing, nikech as consultants wagalo ni tich en mar goro cha, tich en manyo tich. Koro mano biggest challenge malan, lakini ok en challenge ma ok inyal tatua. En challenge ma kiketori oko kuno tipuonjori, nikech asetimo courses moko mar management. Koro ang'iyo ohala ni ka business, akang'ira ka architect primarily, ang'iye ka business. Like I should sign up clients, I maintain clients, go nade, I deliver nade till the end. Koro the biggest challenge and ng'iora beyond the scope of what are my architectural skills, you know. Ang'iora ni now what are my interpersonal skills, yeah. To carry interpersonal skills, kanyo, the biggest challenge also I would say is being female, you know. En challenge nikech idwa goro ne ng'ato kasto nisidi nichored kama wewe ni bibi yangu, and you know it's sometimes a lot of the time it has happened a lot of the time to ayudo employees manyiri to ginyisa the same thing to anyiso gine look beyond that, look beyond that. Always watch gimikele mesa, anakelo skills ga, anakelo architectural knowledge, ukakel mokogo. Koro ki approach kamano with time, you don't need jok manegalo ni you're just a girl or you're soft like this, they learn to respect you. Koro mano ber. Like the biggest challenge, biggest in finding a market, finding a niche, knowing what you're bringing to the table. Like again, top of the list madwaro and bedo able to provide affordable housing marji, nikech architecture ni akawe kaka calling from God, right? Koro kaka time donge nitie opportunities matime ne jomo meyo, lakini everyone deserves good design. That is what I usually say. Inyalo yuda number 0720 891 500, kata inyalo yudo my business partner, business manager Emmanuel, or 0745 973229. Nyakwara Mogejwang, bang' winjo sigand Masi Obala, wawinjane sigand Kennedy Osano. Kennedy Osano timo ohala mar uso gigego mag math mopogore opogore. Nyabedo kong'o, ginyabedo gig math mamilimili, kachiel koda ka kar yweyo kata kar budho miluongo ni lounge. Jomoko nyalo luonge gi yore mopogore opogore kata ni bar. To adieri mar wach en mane? Kawuono omiyowa sigande kaka otiyo gi kaka otayo chenro mar kare mar budho mantiere e Kibera. Sani oywayo ji mopogore opogore, kendo bende ondiko ji manyaka sani nyalo bedo ka yudo yuto margi dwe ka dwe. Ken Osano miyowa sigande kaka nochako timo ohande kar dak ma Kibra, Bure, Nairobi. Aniluonga ni Kennedy Osano, ane wuon Lit Nation and Enco Distributors. Ane ohala mar alcohol and beverages. Yeah, mano basically kongo, gi juices and any other thing that is not alcoholic. Yeah. Shall na chako 2021 to gimano chako gimano dhira momiyo na chake ni baba wa the late menga hotelier. Taparo ni motivation man go and another wuotho footsteps make jaduong. But also kane I grew up ne achako tiyo banking.
to nadwaro something mar can give back to society mana grow ma en around Kibera and Kibera Drive. So nwachako Ohala April 21st 2020. Inyalo luonge ni club, but gik moko ariyo mopogore. Nitie achiel mar liquor store or a store ma tijen miyo ibiro tikao tidhi and also distribute. To ko distribute kongo kende or distribute beverages kaka soda, kaka juice, pea in wholesale. Or not only retail. To koduntie club minyalo biro ibet winjo thum tineno mpira. Koro mane waluongo ni lounge, but in a layman's language nyalo bet club. Kane wachako mane tech kabisa ne ng'iyo kongo ma genuine. Most of G complain nigi madho kongo ma fake, and kokikawa supplier ma is accredited then ibodo ni uso ne G kongo ma fake. To kage madho kongo ma fake to giduo kendo mano achiel. Mar ariyo insecurity. Community matime biashara au matime ohala en kama iwacho ni en chuny politics ma Kenya ka. Koro nyayudo ni seche mantie demonstration, seche mantie tension okinyal yepo. Mar adek challenge maduong' en employees. Kok in gi employees ma honest, ma onge lwedo mabor, to iboyudo ni iuso to kine pesa. But ji mang'eny ng'eny complain about police gi city council harassment, but kama operate gi the local police ma wan go, they are very supportive, gi support biashara kabisa. Kama koro wachope challenge ma wantiere sani en ni kane government omedo tax e Kongo, to it means ni Kongo bedo expensive. Koro mano ni kimedo price to ji ok bi ng'iewo. Gima duong' kanyo en ni ibed gi separation of duties. Ipog ng'ama timo ang'o. Koro kaka HR admin to wan gi ng'ama ntie gi HR admin. En a proper organization man nyaka gi board of directors as well. Ma yudo ni wan gi HR ma deal gi matters mek jotich, to an in charge, oversee finance and finance operations. Mano nyiso ni auditing to gi accounting. Auditing to wa outsource. Nitiere kijende mantie school kata mosetieko ma once in a while biro timo na auditing and take care of the taxes, but oversee the finance. But HR gi marketing and others to nitiere joma timo. Ka ibet ni micromanage gimoro amora e club tibro ketho, nikech yudo ni en attach business, en about kaka uwinjoru gi ji. Koro in kaka wuon biashara, kibete biashara ting'ie ni dwa make profit, to nitie joma ng'iye ka gi promote. Koro yudo ng'ato omer to go koko to toyo glass, tineno no lose value mar glass motoyo no, tenono ni miuso ne Kongo. Koro the idea ni ibet mabor gi ji ma kanyo, but ibet kod gi close in a way that ka gin gi issue tinyalo sort issues gi, but also kibed around kod gi most of the time. One gi soundproof, manyiso ni thum ok go koko oko. Mar ariyo wan gi watemo sana mondo wa create responsible drinking. Manyiso ni ok wadwar ni wauso kongo kata isemer to wauso ni ausa. Ok wadwa make profit through any means necessary. Wadwa ni wa sustain, wadwa ni wabed gi client ma is responsible even at home. So kwadwa kuro kwa seketo soundproof, wa make sure ni wa take care of the society as well, in a way that okwa go gi rules ma government oketo kwa go against. Ka government wacha waloro saa beach, wabro loro saa beach. Ka government wacha ni nyaka wabed gi documents kama nyaka wabed go, including tax. Koro watemo sana ni kikwa go koko ni society, and also wawinjo duond local and national government. They take forums magi keto wa magi educate what to do and what not to do. Again, another thing is important ni okwa use second generation alcohol. Alcohol okwa use quarters kata mana half. Nikech wang'eyo ni mage kama problem government tiere goga. Ni also watemo sana mondo okwa use during working hours.
Koro watemo ye plate apart from the restaurant who's downstairs. When you bring cham chiemo lakini kongo okwa tem during the day. Kendo gima important be and making sure ni what mawayudo matin within that community washare kodgi as well. We support schools, we support teams, teams more sponsor, teams we contribute to like football teams, volleyball teams, and called nyithindo mantie around kanyo. Majority jimang'eny matimo ohala donje ohala mondo gilos pesa, and mano onge makosa kanyo, but kidwa timo ohala timanyo solution manitie society ti solve, imanyo shida manitie society. Ni king'io koro abro koni kaka wan wadonje biashara ma Kibira no. Kibira kuom ndalo mang'eny ne kidonje club to ne gigo mana thum mek dholuo, to kongo mane nitiere be mana bia kende. Koro ne nitiere population ma ok ne nyal yudo service mar bama. Koro kidwaro kongo to nyaka tiwuog oko mar Kibira. Koro kidwaro winjo thum manyien gi nyaka tiwuog oko mar Kibira. Koro ne wa decide ni waket negi gimoro wanyalo kawo joma ok joluo be, mok winj thumbe mek dholuo, mok winj ajawa be, joma dwaro mana none mpira to gibed kama is also secure. Koro mistake ma ji mang'eny timo en ni gibiro e biashara mondo gilos pesa sani, but king'iyo biashara no for a long run ibiro bet ni ine medo pesa kanyo mondo mi oran. Nyedo ni mondo mi break even nyaka da kawo 5 years because en a cash intensive biashara. Idwa ni imed pesa mang'eny, and king'iye ni koro after 1 month or 2 months okolos pesa ilore to ise burn capital. So advice mokwongo en ni solution mantiere community ni a solution. If you solve that problem, jibro kawo biashara nino. Mar ariyo, bed gi systems maber, both accounting and reporting. Mar adek, bed gi staff treat gi maber, imiyo gi leave, imiyo gi chulo gi maber, idak kod gi maber. And mar adek, bed gi community at peace. Ichul kapo nitie liel, nyithindo ma ok nyal dhi school, kamoro ran ni nyithina onge school fees, you contribute. And customer adek mogi can avoid the politics. Just support the community, but don't take sides on politics. Yeah, Koro one on Kibira Drive, opposite Equity Bank. As you the Ndarama walk Ngong Road through Showground. Club Lungonalit Nation is on the left from Equity Bank. And one social media, Instagram at Lit Nation Africa, that is LIT Africa. One Facebook as Lit Nation Africa. Number Marwa and 0736 75 8575. The restaurant Chakoresa Beach, Nyakasa Rio, and the club Chakoresa Pagachial, Nyakasa Beach. Koro wasewinjo sigana ariyo nyakoro Ramogi Jwang kaka inyalo chaki ni tayo ohala yore mopogore opogore. En kinde moda ka wiyo machuok to ka waduogo kod ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.
Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Nyaka watim gimoro amora kaka mama dwaro. Mama ne wacha dier. Ni wach mar coaching center bokelo wach mang'eny. Mumi mama no dwani mondo gigi otimre. Nikech wach mar coaching center no miyo mama ok ne. Arwaki kendo nyako Ramogi jwang'e chenro makawuono mar Ohala gi mwandu kendo en mor mara ni podikete kar kae chenro ni arno achaki nyaka sani. Kawuono wadamenyo ohala mar goyo picha kata mako tipo miluongo kanyo ni video kata ng'ama nyalo yawo studio mare. Mano gimomiyo kawuono wan kae kod jal manochako ohala bosetimo wendi mopogore opogore. Osebedo jamjengo, osebedo kanyo ng'ama loso tiles, oseuso matunda, osetiyo nyaka kambi mar loso kuong kaka loda kata jal mating'o sike to keto crate mopogore opogore. Ma en siganda Polycarp Wasonga. Polycarp Wasonga kawuono miyowa sigande. Kaka nochako timo ohande ni mochung' ma kawuono en gi jogo mondiko ma ogeno kuom ohala ma en owuon nochako. Kawuono wawinjo sigande ni mar Polycarp Wasonga e ja ohala wa mar juma. Erokamano kuom nyinga enda Polycarp Otieno Wasonga aja Muhuru ani Nyatike small village miluongo ni Nyakondo. Koro Nairobi kane wabiro menyo menye mokelo Nairobi to so far so good. Atimo gimoro ni media production. To media production ka wan gi levels mopogore. Wan gi photography, jodala luongo ni jogo picha. Wan gi videography, mano motion pictures, yani ikaw gik masudo. Koro mane gima watimo mostly, and also we do watimo neji social media management. Kain gi kampuni mari dwani mondo idhie mtandao, wakonyi mondo ibed visible jo mamoko. Ka gima nyalo wacho ni not unless onyuolie familia manigi pesa, gini ok dichak dichiel. Kech kaka nyiso uni anachake higni 3 mokalo. To funny enough, amiyo tich nyaka vijende mana nyiso ni can I come carry your bag? Mane gima funny. Jo mana gombo ni mondo puonja tich matinde analuongo gi tich. Koro it's not about how long you've been in the industry. Okay niya ibudho nade industry. En niya quality mane mimiyoji. How well is your communication skills? Ibu wuoyo nade gi customers magi. Koro anyalo wacho ni gini e pesa omenda mosekaw ka ng'eny. Tok ni en omenda mayudo dichiel. En omenda ma ayudo mos. Vijende mang'eny awinjo ka wacho ni aonge capital, aonge ndio capital we need, but it doesn't matter how ni dwaro capital adi. Anowuon nachako maonge camera. That's for sure. Nachako mana gi YouTube. Then osiepna moro nen gi cybershot, cameras moko matindo gi. Adhi akwae mana goyo godo diek but kuma nadake nitiere maseche moko mane biro kanyo gi diek. Getting the equipments is the biggest challenge. Tijni kata itie iwach ni abro bedo ka save ok di save reming'iew. Kech nyalo ni kamera en gimoro 1400. Di save pesa ni ming'iew godo kamera cheli. Koro mana the biggest challenge momiyo ji mang'eny oko donje oko invest e industry ni. Kaka wacho gania though English nitie gimoro wacho ni the pie is too big, you can't eat it alone. Ulo niya kaka ogi analogy mar kuon kokete mesa
kuon dong oluorore oduong', ipoge kulingana gi joma nitie. Ok inyal kawo side mopog maduong', nyaka imbi pog mana mari maromi. Koro gini kaka wapoge ni ng'ato ka ng'ato kawo pisne. Ok di kawo piste, to kata kikawo piste, ibro bedo overwhelmed. Inyalo yudo ni samoro an gi tich ang'wen odiochieng' achiel. Tich ang'wen odiochieng' achiel ni an kaka Polycarp ok abitie kenda. I'll need another photographer mong'eyo. Tanyise ni omera, dhi kuma kama, idhi tinwa tijni pesa ni kodonjo wapogo kama. Koro one of the biggest challenge. Another challenge is getting the right people to work with. Kech inyalo yudo niya ng'eny vijende matinde donjo yudo gi kata king'iyo e Instagram iyudo gi gigo mana pichni mag I don't want to say mag nyiri, yudo nyiri, students, mano onge pesa. First thing, identify the niche mar gimida timo. Kaka one wa venture into corporate and golf. One watimo golf most of the time, gi corporate event. Emomiyo one kata kidonje social media as magwa, ibro yudo wa one mana gi wago pitch ni CSS, wago pitch ni MPs, governors, golf, kech e golf ka e kuma wayude jogi. Ok ni ne wayudo gi from nowhere. Through golf man wago ni to tijwa bende ler. Wago ng'ato CS moro biro tugo golf, oneno picha wacho ni kampuni na nigi gima chalo kama, kumanywa urunga manogonu picha ni. Kamano kaka koro osebedo. Another challenge ni making a client, closing the deal bende ok yot. Nikech tinde vijendo sebiro manigi pesa ma nyalo ng'iewo equipment, giketho market. Yudo ka instead of we charge an event maybe a certain amount, maybe 50,000, yudo ka kijana moro manigi equipments mag advance nyiso ng'ano ni look, me I'll charge you 10,000 for the event. Those are some of the challenges ma bende inyowa sana as an industry. An gima moro ahinya en ka donje mtandao taneno ka kampuni moro o post pitch ni mana goyo. Kata samoro I watch gimoro YouTube, then ad mar kampuni moro kalo, tawacho niya, uneno ad no, anema kao video no. Gine ma mora, emomiyo achiew pile pile nikech one, our main motto is to make your brand visible. Akia kanyalo wacho mono gi dholuo. But enia ini yao kampuni. Okwadwa ni tich mar manyo market when watijno. Koro the moment wabiro mane gima mora pile pile kaneno ka tija matimo kata tija wa mawatimo konyo kampuni moro dongo. To sama kampuni no dongo, wambe wadongo. Mara ariyo gima mora niya achiew gokinyi tang'e niya ntiere joma dhi miyo tich. An owuon nok ayudo opportunity no, but anyalo miyo opportunity no ng'at moro ma deserve it. Yeah. Elite Studios ni Kawasukari. Indika Elite Studios Ibrokeli. The map will bring you a social media. Wangere kaka Elite Studios. Ama Poliko Photography on Instagram, Poliko Photography on Facebook, Poliko Photography on X. To YouTube and one gi podcast mawachako milongo ni Poliko Media Solutions. Number 1 in 0708 371 636. Amachigni urukom Elite Studios. So we are looking forward to working with you.
Nyakwara Ramogi Juang, sigana ka sigana nitire kod puonj mare. Sigen ni mago ohala mwakelo ni odiochieng' ma kawuono en geno mara ni bende iyudo thuolo mar puonjori gimoro achiel kata ariyo. Mani gimomiyo wamedo goni erokamano kuom bedo koda na chak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Tudri koda kendo juma manyien ka wadhi menyo ni ohala machielo wami riekni mopogore opogore. Kaka inyalo chake kendo tae e yo makare. Nakelo chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani.